Nonro mar TIFA oyango ni duond bura mar ODM ni kod mbi mamalo pachoka kogai mar duond burano Dr. Oburu Oginga bende oyangi kaka jal ma imiyo sir gi oganda mathoth kaluo kaka ogai e weche mag siasa. Kaka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero, jatend piny William Ruto ema pod isiro gi ji mathoth mar kawo komno kendo ka joma ineno kaka manyalo bedo jolupne gin Dr. Kithure Kindiki kod jakom ODM Gladys Wanga. So you can see ODM support is highest in Nyanza at 38%. En ripot mar nonro ma kambi mar TIFA otimo e counties 47 mano ma pacho kae kendo ne odadho ji maromo 2000 e kind tarik 2 nyaka tarik 11 dweni mar 5. Nonro no oyango ni atamalo 49 mar jokenya pod oyie kod wach mar bedo gi ogaye mano matayo dhoot ka dhoot. E gwenge ma Kaluo Dr. Oburu Oginga oyangi kaka jal ma ji mathoth siro kaka ogai ma ochung' e logi. Oganda ma dhood Abagusi oyango Fred Matiang'i. Kalenjin oyango jatend piny Kenya William Ruto. Kaluya oyango Edwin Sifuna e kinde ma Rigathi Gachagua ema oyangi gi oganda jo Agikuyu. Korka mbi mag duond buche TIFA oyango ni ODM ema pod nigi mbi mar atamalo 18. Kamano en dok chien gi atamalo 2 kowuok e atamalo 20 e dweche 6 mokalo. Duond bura mar UDA ni e namba 2 gi atamalo 17. DCP oidho ngas nyaka atamalo 16 kowuok 6 dweche 6 mokalo. Jubilee nigi atamalo 11 ka Wiper atamalo 8 e kind duond buche mamoko. Ei ODM, kweth ariyo mag siasa mag Linda Ground kod Linda Mwananchi ni kod sir mopogore opogore. TIFA oyango ni atamalo 73 siro Linda Mwananchi ka atamalo 24 siro Linda Ground. TIFA bende yango ni jatend piny Kenya William Ruto ema pod ni kod sir lwedo ahinya e kind jogo ma igeno ni dhi laro kom jatend piny e yiero mabiro. Ruto sani nigi atamalo maromo 24 ka ipimo gi 19 mano mane nitiere godo dweche 6 mokalo. Kalonzo Musyoka ni kod atamalo 19 ka en dok chien ka ipimo gi dweche 6 mokalo. Fred Matiang'i isiro gi atamalo 14, Sifuna atamalo 10, Gachagua atamalo 9 ka Babu Owino isiro gi atamalo 2 ne laro lemo mar jatend piny. Ewi penjo mar jal manyalo bedo jalup William Ruto e yiero maduong' mabiro, Kithure Kindiki ema pod ni nyime gi sir mar atamalo maromo 59 ka jakom ODM Gladys Wanga ni e thuolo mar 2 kaka jal ma irango ni nyalo bedo jalup William Ruto e yierono. Bende jo Kenya oyie ni duond buche loso kata tiyo e logi? Ma en gino ma nonro mar TIFA oyango ni atamalo maromo 46 mar jo Kenya lero ni duond buche manie Kenya ok konygi ka atamalo 41 lero ni gimor gi duond buche kaka osebedo katiyo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.